Nyakora mag jwang' kamachielo ei thuoloni ma sikunde koro ikore ne yepo juma manyien. Moko kuom jopuonje ma oseyudo tiegruok e rang'iny mar P1 kod mago bende ma osemedore e lemo pod ywak ni sirkal oketogi tenge kendo gionge geno ni idhi ndikgi e tich machiegni. Moko kuomgi koro chuno ni nyaka koro many thuolo mamoko mag tije moriwo koda ka tije ma yutogi ni piny mondo mi gires ngimagi. Jafwambo marwa Fredrick Omondi miyowa sigana mar moko kuom jopuonjgo. Ma en kar dak ma koro kocho ma en achiel kuom kuonde dak e boma ma Nairobi ma idake gi joma thoth gi yutogi ni piny. Kae ema wayudo japuonj Evans Shube mane otimo tiegruok mar puonje rang'eny mar P1 to kata kamano pok ondike tich ka kae e kare mar tich. Japuonjni wacho ni okwanyo chupni mag plastik e kar puko taka ma Dandora kod alwora mar kar dak ma koro kocho ma otere kilo kama ousogie eka oyudo omenda ma okonyorego e ode. Kwa saizi kazi ambayo inafanya hapa karibu na tunapoishi kuna Dandora dump site. Mimi huenda kule naokota hizi plastics, naokota chupa za plastics na anything ambayo ni plasticware tunasanya, tunaenda tunapima kwa kilo. Nafanya hivyo, napata hela kidogo, ndio nalipa nayo hii nyumba, ndio pia najikimu nayo kimaisha na familia. Owacho ni ne otimo penj mar klas 12 higa mar 2005 to kata kamano ne ok odhi nyime gi sombe gi sechego nikech ne onge nyalo mar chulo omenda mag somo mamalo. Ne ochune otiyo ne kambi moro mar rito kaka ochuk dar nyaka higa 2018 eka ne oyudo omenda moro medonje sikund tiegruok mar jopuonj mar Ongai. Nimemaliza form 4 mwaka 2005 na nilipomaliza form 4 mwaka 2005 sababu wazazi wangu hawakuwa na rasilimali ya kuniendelesha zaidi ya masomo ya form 4. Kwa hivyo nilitoka nyumbani, nikaja jiji la Nairobi, nikajiunga na kampuni ya ulinzi security. Bang'e sirikal ne obiro gi chenro manyien mar somo mar CBC mane dwaro ni jopuonje mag P1 odoge sikul mondo otiegre e rang'eny mar diploma. Owacho ni ne ochune odok e sikul mondo omed sombe nyaka e rang'eny mar diploma kaka sirikal ne dwaro, kendo ne en gi geno ni koro to dhido tich. Kata kamano, hape pok osebedo maber. Nilipomaliza mwaka wa 2020, serikali ikaja pia na mfumo mwingine wa kimasomo. Ikasema ya kwamba ndio mwalimu wa pia anaweza kuajiriwa, lazima pia arudi aenda upgrade ili awe na zile necessary skills za kumwezesha handle wanafunzi wa CBC. Kwa hivyo nilikaa chini na mke wangu na familia, nikawaeleza ya kwamba nitafanya namna gani juu mimi niko na ari ya kufundisha, ya kutaka kuleta mabadiliko katika jamii. Tuliweza kukaa chini, yeye akatoka kaanza kazi za kufulia watu, nami nikatafuta mbinu za kupata mapato. Nilijirudisha college, nikafanya hiyo upgrade. Nilikuwa among the first cohort of P1 teachers ambao wali upgrade in 2022. Mimi nikafuzu, nikawa sina rifaa yoyote, nilipita na nikawa na matumaini ya kwamba kwa sababu sasa nimeweza kuongeza elimu, sasa serikali kwa chini ya mfumo mpya na hii tajriba ninayo wataweza nipa nafasi, lakini haikufanyika hivyo. To oken kende mana ondamo matin kowuok kuma Evans odakie. Wayudo japuonj Ruben Orwa kanie ode. Ruben ne otieko tiegruok mare mar P1 higa 2014 kendo medore nyaka e rang'eny mar diploma mane otieko higa 2022 to kata kamano pok ondike gi sirikal. An na tieko college higa 2014 kendo nyaka sani to asebedo oko, kata kodoko ni asetemo gik ma sirikal dwaro. Kane ochopo higa 2021 moluor migosi mosenindo George Magoha manotelo na ministry mar somo gi sechego nokelo wach ni nyaka wadoge skul kaka jopuonje manosomo primary option mondo watim somo kaluwore gi koro kit somo mikelo manyien ma Kenya sani miluongo ni CBC. Ne watimo penjno kendo duoko ne oduogo ma nyaka sani wan gi duoko gi lwetewa, to kata kamano pok wayudo ndiko mar sirikal. Olero ni gi sani otie sikul moro mar ji giwegi machule siling 10,000 dwe ka dwe, to mak mana ni chudo no biro mana e ndalo ma sikunde oyaw.
Mae owacho ni miyo odak e ngima marach nikech oonge kama chielo mar yuto. Jopuonje gi kwayo riwruok mar jopuonj mag primar NAT mondo okonygi e kwayo sirikal tich, mana ka KUPPET bende ne ochungi jopuonje mag JSS ma osebed ka indike e tich. Kuma tiye an ichula siling 10,000 to 10,000 michulo ni ichulo mana seche ma ji dhi skul. Koro kaka sani olor dweche ma koro chakre dwe mar 10, 11 ga 12 pesa onge, koro chuni ni nyaka imany kendo option machielo mar yudo pesa. Kopo ni sirikal omiyowa tich to gin ema gibiro kawo dues from us. Kik giwewa. Waneno kaka last time jatelo mochung' ne KUPPET migosi Akelo Misori nowuok oko mo okedo ne jo manokel JSS ma koro iluongo ni jo junior gi. Koro wakwayo ni ka gimbe gintiere ginyalo biro mondo gikonywa kaka moluor Misori nokonyo joge. Higa mokalo TSC ne olando thuolo 6,000 mag tije e sikunde mag primar ka ji maromo 93,646 duto ne ooro kwayo mag tijego. Maromo jopuonj mag JSS 144,177 bende ne ooro kwayo ne thuolo maromo 39,550 mane olandi gi TSC. TSC bende ne olando thuolo 450 mag jopuonj mag sekondar ka kwan maromo 76,294 ne ooro kwayo ne thuologo. Kwan duto mar thuolo mag jopuonje mane TSC olando ne gin 46,300 ka joma ne ooro kwayo ne gin 314,117 kama nyiso ni maromo jopuonje 268,117 ne ok oyudo tijego. Kwan mamalo mar joma ne otimo tiegruok mar puonj pok oyudo tich. Thothgi odak e ngima marach ahinya to mago mane odhi e tiegruok mag P1 chunygi lit ka giparo ngima mag gidakie kata obedo ni gin gobok mag somo. Kwayo margi en ni sirikal winj ywakgi kendo ywepi wang'gi ka miyogi tich ma gisebedo ka gimanyo kuom thuolo malach. Frederick Omondi, Ramogi TV, Nairobi.